Duol mochung' ne apeyni madongo e pacho ka Kenha okumo tiyo kod apaya ma Lamu Garsen mapio ulo pong'o kendo ochiwo siem ne joriembo mondo kik ti kod olalo ma mto wa Mawe mayudore e kaunti ma Machakos mapio ula oketho. Koth mapek mosebedo ka chue pacho ka osekelo kethruok mar apeyni kod olalo mathoth ka jopiny koro kwayo sirikal mondo okas chenro mar loso apeyni kod olalo mokethore motelo ne yepo mag skunde wuok tich juma manyien. Ma e chal mar apaya matudo kaunti ma Lamu kod Tana River. Koth mapek mosebedo ka chwe koro omiyo apaya ni ok lure. Gino mochuno duol mochung' ne apeyni madongo e pacho ka Kenha ochiwo siem ne joriembo mondo kik ti gi apaya ni nikech onyalo keto ngimagi kama ng'aw. E jumbe mosekalo, jodak e counties ma Lamu kod Tana River oseyudo midhiero mathoth mikelo kod pio ula mosekelo kethruok mar apeyni, kethruok mar ute thieth, ka elufe mag jodak bende odong' maonge udi tok pio ula ywerogi. Siemno ma Kenha ochiwo en mar joriembo mosebed kineno katemo ng'ado kata luwo apeyni ma pio pong'o ka moko kuomgi pi osebedo ka ywero. E gwenge ma Mavoko e kaunti ma Machakos, jodak moheo 200 nobago ng'anyo ka giywak ewi kethruok mar olalo ma mto wa Mawe masani ok lure tok pio ula mokel kod koth mapek ywere. Jodak go koro kwayo sirikal mondo kas chenro mar loso olalo no matudo apaya ma Mombasa kod Joska kendo kalo e gwenge ma Kinanie. Hii barabara imekaa hivi kwa muda mrefu. Over the past 3 years the contractor was awarded the contract na imekaa hivi, alikuja akafanya some small works na akadisappear. Kufuka hapa mto wa Mawe ni ngumu sana juu maji imebeba hii daraja. Mawe imeinuka juu, hata pikipiki kufuka ni kubeba. Unaita watu wa kusaidia wanabeba juu ndio uweze kufuka. Kwa hivyo tuko na matatizo kabisa, hakuna mahali pa kufikia hapa. Jodago wacho ni kethruok mar olalo no biro ng'uko chenro mag wuoth mag jopuonjre mayawo skunde juma manyien. Kwa hivyo tunauliza, ikiwezekana wakati mvua sasa imefungua, tusaidiwe tutengenezewe hii barabara. Kuna mashule pia, basi za shule zitapita wapi Monday zikipeleka watoto shule, na wale wanakuja kuwachukua wapeleke watoto wengine wanaenda Athi River watapita wapi? E kaunti mabusia, joten kanise kotelnegi kod Bishop Jojo Dhiambo mar kanisa ma Jo Ministries Busia okwayo sirikal mondo non chala rita mar jopuonjre e kinde ma yawo skunde juma manyien to koth mapek makelo ula pod imedo chue e pacho ka. Skunde apare kaunti no pi pod opong'o kendo onge yo ma jopuonjre nyalo luwo ka gidonje klese ma bende pi opong'o. Mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe. Siko tayari kwa ombi la rais au serikali kusema kwamba watoto wetu wafungue shule Jumatatu, kwa sababu vile hali ilivyo tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto, kwa sababu wanahitaji maboti ziwe ambazo zitawavusha, na bila watoto kupita kwa hii maji itakuwa ni hatari kwao. Ywak mar jodagi ket kod mar Jokenya mamoko e gwenge mopogore opogore makwayo sirikal mondo los apeyni kod mwandu mamoko ma pio ula oketho maketo ngima jopiny kama ng'aw.